Od bura ma kaunti ma Siaya koro osegolo milome mar tero e od burano paro mar twak mar thicho oko e apisi jalup gavana William Oduol ma ne giwacho mana dakika machuok ka od burano onyiewo kata onyiero weche ma Oduol ne ochwalo negi malieko ni mibadhi ne opoto e tend gavana mar kaunti ma Siaya James Orengo. Jachung weche marwa Ken Muga miwa ler mar wachni. E paro makoro keto ya kerekeke ywaruok mar jalup gavana ma kaunti ma Siaya William Oduol to kod gavana mar kaunti no James Orengo MCA ma East Asembo Godono Nguru koro sani oro milome ne spika mar od burano Jojo Kode ni obiro chwalo paro mar thicho oko Oduol. Order number 8 in number 1 of 2023. Onguru e milome mare wacho ni okang' makamano biro kao nikech Oduol oketho chike ma pacho ka kendo osebedo katiyo marach kod apise. Under provisions of standing order number 72, I, Hon Godono Nguru, a duly elected member of the County Assembly of Siaya representing East Asembo Ward, propose to move a motion for the impeachment of William Oduol, the Deputy Governor of Siaya, for 1, gross violation of the Constitution of Kenya 2010 and other laws, and 2, abuse of office and gross misconduct. The specific grounds for the motions are outlined in the motion. Jalup gavana Oduol yande ogwele od bura mar kaunti no mondo mine oler weche ma wacho ni ne nitie mibadhi e chenro mag tich sirikand gavana Orengo. Weche manyocha od bura no ochako timo ni nonro mar kolo adiera kotendore kodgi. Honorable members, this is the committee of the whole house. Moko kuom ng'ur mag Oduol ne gin ni pesa moko mane igolo e agucho omenda mar kaunti no ikete lwet ji giwegi. Gino ma od burano to wacho ni nonro margi kod duoko mawuok e apis mar migawo mar omenda e kaunti no ne onyiso ni onge chike mane okethi. Oduol bende ne olieko ni nitiere mibadhi e chulo jotich mar kaunti no kama ne wacho ni kwan omenda maromo milion 8 yande olal. Kata kamano od bura mar kaunti ma Siaya to wacho ni nonro mag gisetimo kaachiel kod duoko magiyudo en ni lal mar pesa makamano ne okotimore nikech ne okochul joma ne ichich godo ne ichulo e tok chik go. Jalup gavana no bende wacho ni ne omaye nyamburko kod jogo marite nikech chung' mare ni ne nitiere mibadhi e kaunti ma Siaya. Od bura e ripot margi to yango ni jalup gavana pod ni kod nyamburko achiel kod jarit mare kaka chik dwaro, kagimedo ni Oduol ne tiyo kod nyamburko machielo mar kaunti e tok chik. Oduol bende ne owacho ni gavana Orengo odagi winjo pache kaka inyalo ta kaunti ma Siaya ka bajet ma kaunti no bende ncha ne olos maonido alenga ne alego usonga. Od bura ma bende uwokie nonro mar od bura to kata kamano wacho ni onge ng'ur mane Oduol osechwalo ne gavana kabuche mag chano dongruok ma Siaya bende ochopoe. E weche mag keto pesa dongruok e od burano owacho ni nonro margi nyiso ni alego usonga ema yudo pesa mang'eny ma okalo kuom sub-county 6 maloso kaunti ma Siaya e yor dongruok. The deputy governor messed up when he was saying that money had been taken from Siaya Stadium. That is a big lie because I'm in the budget committee and I have not seen anywhere where there is a location for Megwena. I don't know whether if this money was taken from the stadium, then it was taken elsewhere, not Megwena. That is a big lie. So I feel Deputy Governor is doing something that to him, maybe he wants us to go to campaign again. Mr. Speaker, I was in this house when we were thinking in the last assembly that some of our roads need to be raised up to bitumen standard, Mr. Speaker. And from the report, 6.5 kilometers road, Mr. Speaker, cannot be done with the money that was set aside for it. So, Honorable William Denge Oduol, in his wisdom or a lack of thereof, wanted as this house to just have that small money there, which we knew so well that was not going to be sufficient
to undertake what it was meant for, just because William is a member of a Lego community. Wenge duto biro ng'iyo okang' ma MCAs ma Siaya koro biro kawo kaluwore kod paro mar achiel kuomgi ni Oduol onego gol e apis kaka jalup gavana mar kaunti ma Siaya. Ken Muga, Ramogi TV.